Kawadhi nyime ni mutni maka kod kacha pod medo nyiedhore e riwruok mar KUPPET tok jagoro maduong' Akello Misori ne chungo ng'anyo apoya. Kotelne kod jagoro mar KUPPET bade Masiaya jopuonj go ywak ni thoth ywak mane gin go pok giyudo duoko ka PC mamalo bende ne ok olalre kod jotelo mamoko motelo ne chungo ng'anyono. Simfros Okinda nigi ler. Madhi jumachiel to KUPPET chungo ng'anyo mare manokawo jumachiel paro mopogore pod meno nyuolore ewi kaka ng'anyono nochungi. Jokanyo mag riwruok ma KUPPET bade Masiaya lero ni ok gimor kod kaka ng'anyono nochungi apoya. We were disappointed with the manner in which the strike ended. None of us had any idea whatsoever that the strike was going to come to an end. We, as the teachers of Siaya, having had a very successful demonstration in Bondo, where we mobilized over 700 teachers, we were in the process of planning an even bigger demonstration for the people and the teachers of Siaya. Kotelne kod jagoro mar Gisa Mopondo mabende jakanyo mar duol mar jotend riwruogno lero ne ok okawo pachgi kod kuku maduong' mar KUPPET mano National Executive Board kaka chik dwaro ka gin ne gineno mana e ute fwambo ni ochung ng'anyo. As National Governing Council, we had given the National Executive Board leeway to negotiate with the Teacher Service Commission with a view to ending the strike. We had even told them to explore possibilities of alternative dispute resolution. And we had given them opportunity that should they, at whatever time, even in the night, strike a deal with the Teacher Service Commission, we, the members of the National Governing Council, were ready even to attend a Zoom meeting. Opondo kata kamano lero ni giyiere kod telo margi mamalo motelnegi kod jagoro maduong' Akello Misori kuom lalruok kod TSC kendo yudo duoko ne moko kuom achiedh nade maggi. Wach mosir kod nyawadgi Okungu ma en Jalup jakeno e kaunti ma Nairobi. We are in total support of the National Executive Board led by the Chairman, Omboko Milemba, and the Secretary General, Brother Akello Misori. We do, however, wish to state that in future, all the protocols that run union activities insofar as calling off industrial action is concerned should be followed. Ewi wach mar golo Akello ya PC ne jokanyo ma ok oyie kode, Okungu lero ni KUPPET ni kod demokrasia kendo jotelo masani pod ni kod thuolo mar tiyo nyaka higa mar 2026 kapok gidok e debe. Telo mar KUPPET ilokoga after every 5 years. And kaka wang'eyo ni KUPPET is a very democratic union. Koro gima nyalo timore ni joma nyalo wacho ni mondo loki onge gimoro minyalo tim ma ok odhi constitutionally. Koro after 5 years ma en 2026 apani wan gimoro 16 years from now, jopuonj ibro mit teko teko brodok ne jopuonj mar yiero jotendgi. Waonge teko mar wacho ni ok wadwar ng'ani mondo wagol ng'ani, but wan gi teko e debe. Jopuonj gi osingo mar dok e ng'anyo poni duol mar Teacher Service Commission ok ochopo kare singo margi. Simfros Okinda, Ramogi TV.